weche tuke. Ipa ni ng'ama dhi donjo mar tayo weche mag tuke. Ang'o monego bed ni timo nikech transition committee onego bed ni tije rumo tarik 14. League mar adhula bende chakre jumbe 2 mbele kanyo. Ang'o monego bed ni timo? Gima onego bed ni timo an kaka nene Amina onego los kod FIFA mondo giket komiti matayo mpira ma FIFA emoyiero jakom tae kod jok ma mino yiero go onego gibed jok man gi rieko mar tayo mpira ma gibed vetted kapod ok okedi kanyo nikech kama mino se failure en Amina notemo jok wana mino kawo ng'eny gi ne gin jok ma okosetayo mpira kaka jakom ma koro nyoweyo retired chief justice noonge ga idea mar managing football deputy mare masani nyokawo kare no was bende ne jalweny okang'eyo kata nogo mpira to kata nogo mpira okose tayo mpira omiyo kanyo ero apani minister nene okobedo oknomiya good advice koda team mane nyalo tayo mpira maber mondo gichop kama koro gi hand over ne new body moyier ma FIFA approve to nyaka chop kama minister bro tiyo gi FIFA machiegni okane ko wabro dok ginene FIFA body soon. Adoni mondo be wang'iye weche mag NSL norumo to intiere committee moro mang'iyo weche mag tuke matimre NSL kasani sebedo kod tich matek sana. King'iyo ni to tuke moko kaka Zuke Richo ne otuge league mar NSL to kuno nego beni gitugo nikech FIFA nogolo duondgi ka giwacho ni ok nonego beni gitugo. Adoni mondo akel Bondo, Captain David Bondo ka entire county ma Kisumu. Bondo onyiswa ni to pache gi kaka gik moko sebedo katimre e league mar NSL chalo nade. Captain Bondo. Awinji maber japicha kamora mora mentie wang liech mar Ramogi TV antiere chuny boma wa Kisumu winam ka tuke mag NSL kaka ing'eyo osebedo katimore to wach maduong' masani koro kelo wich bar ka intiere kod osiepna Mangita Gidele studio kanyo GMG Otieno ni bura sani ng'ado e dakika mogik iwacho ni tim mar Murang'a Seal koro dhibedo ni ok nyal dhigo tugo mar manyo thuolo mar donjo lig maduong' mar piny Kenya FKF Premier League kendo tugo mane onego bed ni gintiere godo odiochieng' ma kawuono ochungi ndiko kano onego bed ni gocho gi Wazito. Gima chanda nyaka sani en ni ang'o momiyo duol motelo ne ng'ado bura gieki molewo dak ne gi chak kawo okang' ma kamagi eki chon. Kopogore gi mano eriko yudo ni sama koro tugo ni ochungi ma koro ok odhi otimore mbele kaka nochan cha tim ma koro biro yudo thuolo ka wach ni kata en Fortune Sacco kata bed mana Murang'a Seal kata bed mana tim machielo ni modhi yudo thuolo no ikruok mane ma gidhi bedo godo mar nyiewo jotugo e wang' sa kaeto giikore maber ne lig maduong' mar piny Kenya mabone bed ni chakre tarik 27 kaka kamati ma kojolo mar FKF osebedo kawacho. Magi gin gik moko ma bende sani chando johera mag adhula mag piny Kenya. Jaduong' Opondo mae gima nyawacho ni wagoye mbaka matin mondo mi GMT Otieno nyiswa ni to ang'o momiyo to gipenjo machielo mogik ka tieko en ni to ni neno kane oma timbe mamoko points e dakika mogik oma moko omed moko makoro miyo tim mar Fortune Sacco oyudo thuolo modonjo e lig maduong' mar piny kata kanyo obedo ni nitiere gik moko mabende chaka buche moko manochako chore e mbelegi e wach mar Zuke Richo cha dak ne ging'ade buche gi chon mondo mi kik ng'ato bed gi paro ni nitiere gimiluongo ni chano duoko mag tuke mag adhula mag piny Kenya mano match fixing. Opondo GMT hapa ni winjo Captain Bondo. Kamano Captain awinji maber to wacho kachako ni jok manomi jatelo mar sports ok nomiye jogo ma nong'eyo ti kaka ichwalo mpira. Wan wabiro okawa
kodo mana karibu jumba dek to 6 months rumo. Kanyo wachako ka cases ng'eny makata sama loso kod ni jo Nairobi County nyogo na simo ni gin kod cases gi ere kaka gikelo gi tanyiso gi ni okunyal kelo documents complaint direct kuomwa uoro ni FKFTC which is FKF Transitional Committee gine ma gikelo nwa documents go aka wachako winjo gi ba nyise system magilo to nenre ni bro bedo mateka inya chako league season manyien kaka time mi wacho no nikech cases nenre ni ng'eny to kaka moko pod nie court ok daher mondo alos kuomgi nikech mano anyalo en what we call sub judice gidho Ingereza and law terms kaloso kuomgi to chal ng'at ma ewacho you let the cat out of the bag. Yeah. Captain, iparo nade Muhoroni youth nigi lek mar duogo e league ma pacho kae. To bende duoko mane ogol gi committee motel negi kod GMT nowacho ni tuke mag Zuke richo mane gitugo e NSL mondo okethi. Iparo ni Muhoroni nyalo yudo thuolo machalo nade mar yudo okang' matuge e league maduong' ma piny Kenya. Opondo kami duoko no Muhoroni yuto kane kanyalo yudo thuolo mar dok e league maduong' mar piny Kenya nikech king'iyo kaka buche gi koro ing'ado dakika mogik to gi kaka nyita ne giyudo duoko achien ne yudo ni tuke mane gigo dala ne giyudo duoko maber to tuke mane gigoyo ka gintiere e dala klepe mamoko ma gipiem godo ne isikilogi okane ka gintiere kod thuolo ahinya dhi chunogi mondo mi gipangre kendo giikre manyien e season manyien kore ka giseloso odgi to ginyalo donjo league e season maluoro. Bondo erokamano Bondo abro wei matin ka wadhi mbele koda twak gi GMT kikri mabor captain GMT adwani mondi ilernwa duoko kata bura kaka nung'ado bucha club mar Zoo. Club mar Zoo jo ng'ado buche kalo record kaka nene FIFA nondiko ni FKF to nenre ni barua no kochopo ni Transitional Committee ing'e ni FIFA notamre loso kod government appointed committee ni maparo ni barua no nyaka bed nodhi ni Barry Otieno to okomiyo jo FKF so barua no owacho ni Zoo odwok e division 1 to Transitional Committee owe Zoo odok NSL now kalo record kaka FIFA nochiwo directive Transitional Committee or the caretaker oknoluwo chik kaka nene FIFA wacho ma an kaka nene ka bed ni wan kod ginene body maran football moyier to gin mane gitimo gima gitimono da federation go fine malach ahinya nikech nyiso ni gidisobey order mar FIFA to the order no wacho very clearly ni kendo barua no be giwacho ni kopo ni onwang' ni Zoo ogo league mar the second lower tier to ginyalo bedo banned for life so omiyo kanyo wayalo kalo record barua no omiyo nyo wacho ni picha te manene Zoo ogoyo nyaka bed nullified to kogi bedo nullified nyiso ni league standing bro bedo reshuffled manyalo miyo Muhoroni be a position mami gi thuolo ma dhi goyo playoff omiyo kanyo okayie kod captain ko wacho ni Muhoroni ok nyal bedo gi chance kopo ni jogo luwo kaka wawacho no kata neno ni Josil odhi SDT kopo ni burano oriembogi Muhoroni pon gi thuolo mar dhi goyo playoff to koro depending on how kaka gi perform
gin gi thuolo mar duogo e Premier League. King'iyo weche mag adhula nyaka watude gi weche mag jokudh firimbi. Isebedo jakudh firimbi, isetayo riwruok mar jokudh firimbi. Gisani katiba mar FKF okawo jokudh firimbi oketo kargi. Opogore gi machon ndalo mane utayo weche mag KPL. Iparo ni kawo jokudh firimbi mondo obed federation to gikaw gibed gi tenge gibed gi riwruok margi. Ere kama onego bed ni jokudh firimbi ketie? FIFA oyie ni jogo firimbi ni mondo obed gi association margi e bwo National Football Association. To nego gibed independent. To sani gima rach ahinya James en ni Federation no kawo jo firimbi boketo kuomgi ma kendo gi control gi ma inwang'o ni ja firimbi obi onyisi ni timni nyakalo. Mano onge fairness e go mpira. Ndalo mane waran mane mencha ne watayo mpira e KPL. Ne kwasetimo page ni jo firimbi go miluongo ne Tuesday Kupate sani luongo na ngocha Ruenya matin. Ne wayiero jo firimbi madiere 44. Jo maringe laini 48. Tae wabedo gumoko ma extra in case ni ng'ato tuo. Ai gima ne watimo en ni referee ne miyowa account margi ma pesa gi dhi e bank. Kolewo to tich ang'wen godhiambo. Tich ang'wen godhiambo ng'at madhi Mombasa osegolo pesa ne bank. Omiyo kata kodhi Mombasa onge tiende mondo team ma Mombasa ong'iew ne lunch. Ting'e ni ng'ama iluongo ni jaluo en ng'ama jahera. Kasetimo ni kimiya chiemo tadhi timo gimoro ma abende koro tok wiya kocha an pana be koro nyaka tim goro moro mondo please. Omiyo gima nyalo wacho ni firimbi kako sego nyaka ne mwendo akawo ginene Premier League. Ka an kaka senene there has not been any fairness because referees bedo starved oginwang pesa gi in time. Omiyo oketgi e position ma ng'ama dwa nolo nyalo chenjo paro ne ma kodhi pap kacha to ok independent. Ndalo machon KPL ne nitiere to riwruok mataya adhula bende ne nitiere. Sani FKF ema timo gimoro amora. King'iyo transition committee achiel kuom gigo mane giwacho ni mondo oloki katiba mar riwruok mataya adhula pacho kae mondo tudre gi Sports Act ne giwacho ni mondo kaw ting mar league mondo mi kambi mondo mi ota. Gipachi iparo ni mae kama onego beni tuke ma pacho ka onego beni dhi. James anyalo nyisi ni leagues ma successful kwa chago South Africa Premier League itayo kod independent body. Kidhi Nigeria itayo kod independent body. I can name many others. To ibro yie ni ndalo manyocha watayo league kaka a separate body ne wan gumpira ma otegno more competitive than sani. Omiyo kama ne gima transitional au caretaker recommend to mane yo monego walu mane kaka mpich wabro dongo to kapod wawe mpira ni itayo e bwo federation jo federation gi gini jok ma oyier to ng'ato ka gato kod interest bare ka odwa ni team ne emodhi mbele. Emo mi anyalo nyisi ni kata mna ka firimbi ka kar jo firimbi ka nitie jok mosedhi mo oteri e kiwango mar FIFA tok gin competent to be there. Nikech ng'ato ka gato dwa ni ng'ato obed kanyo. Ng'ato kobed kanyo kobed appointed outside koduogo ong'e no bro nwang'o cut mare. Okoteri kanyo for nothing. Manyalo nyisi ni kuom firimbi ka nitie jok moseuso dhok kata plode mondo dhi e FIFA. To kidhi e FIFA to kin competent
okibinyalo. An kaka GMT otieno, adhi e FIFA kasego frimbi higni 16. Tok nene an pua na tamra ng'iewo do ng'ato whisky kata uso plot or dhiang' mondo adhi e FIFA. Nikech ang'eyo very well ni gima nwang'o gulucha eba nyalo bedo go proud about. To gima inwang'o through ng'ato to ng'ato jalo yisi ng'ane mnane kanyo nikech an. Then you are not proud about it. To en unfortunate ni sani anyalo wacho without any doubt. Jomoko nie FIFA accreditation moko nego bed kanyo. Nikech either uso plot o police ng'ato ja federation kata mana club nyi neno ka ng'anene ojana makoro nyogol mwendwan. Ineno ka tema tek bo foso team mare odonjo. O increase tibe obeda 18 ma en against winjruok kaka ne KPL go kod Supersport. To bang kelo increase timbe go 18 performance okneno kodwa ga piny dichiel. Yeah. Kuom dak achiel GMT Premier League kata tuke mag adhula mar Kenya ochomo kanye? Premier League tuke mag Kenya kok wadoka e level ma KPL machonja onge kama bodhi. Onge kama bodhi. Waboga ga mpira kati ng'ato bedo ni champion to wuok ka eri kata bedo go kata AFC or Tusker. Ogo mpira achiel home to the second one to odhi wako kucha 10 out. Nikech okwan competitive. Yeah. Nyakora magajuang adwa no dhi yue to kapok odhi yue tuke mag Birmingham bende dhi nyime odiochieng' makawuono ka odiochieng' makawuono gi sani tuke mag ng'we kinda dhi mbele ka jo Kenya bende nitiere kata nyakora magajuang wan kod jo Kenya adek mantiere e tugoni wan kod Eric Kiplagat Sang, Jonathan Kipleting Korir to kod Michael Mugo Gidhae mage ng'we kinda matimre gi sani nyakora magajuang no nyisi ni kaka samedo dhi 07 25 41 432 kata ni Nicodemus namba mar 07 28 59 45. Wang'isini ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari nikoro mogo wacho ni kete manaka koka wachake koka wadwa muoke koka kuneno wani wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore sa 11 ma midhiambo. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwa ka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Juang wantiere achiel kachiel bende e YouTube page mar Ramogi, nyalo yudo kata Twitter bende wantiere ki nyalo yudo Twitter handle mar @JamesOpondo Senior @Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Juang anakuoro orono otu mang'eny. Ramogi TV neno maler kan kanya match Migori County chenro mora mang'eny an David Otieno Mek Joshua Kawuka wendo penjo ni to bendo nyiso pitch City kod Liverpool nyakora bro bedo mateko bro neno kaka timre ana Otieno agot neno achiel kachiel Ramogi TV lere yo makare Martin Juma ka entiere dara mar Lakisamo nyiso neno achiel kachiel kendo kwayo manani weche mag tuke mag adhula odhi yo makare nikech ji mang'eny ngimagi ni adhula to ka gik moko kodhi makare to nyalo bedo matek. Nyakwa Ramogi Juang e county ma Migori jochunga madwa chunge otiko kata e komno mar governor bendo sejako nyiso gigo magidwa timone jo Migori kotudre kod wechego mag tuke kata counties wa duto makaluo bende ji kata jogo madwa chunga komno mar governor gigolo pachi kendo gi nyiso dwarogi ka jok moko bende mantiere mosebedo ka tiyo kaka governors bende moko kuom gi osetemo moko kuom gi bende iwacho ni waneno gik magitime view sasa. Nyakwa Ramogi Juang adoni mondo dhi e county ma Migori watude kod George Juma onyiso ni to county ma Migori weche tuke chalo nade. Weche go mag tuke gin mago bende nyaka sani chik kete lwet piny owacho mag counties kaka county ma Migori. E county ni ma Migori chenro mopogore opogore mag tuke koro osebedo ka dhi nyime. Kata kamano ywak bende koro osebedo. Achiel kuom moko bende koro osetim kod county ni ba bende pok orumo to gando osebedo ka ywak ne en county ne kod alap ma igo piche ma ong'ere kaka Migori Stadium. En alap ma bende gedo mare ne ochaki higa mar 2014 ka bende nyaka sama wueni gedo mar alap ni koro pok orumo. En alap ma bende lipot mowuok e county assembly wachno osemuonyo omenda malach kata nyaka sani chenro mare koro pok orumo. Kwang'i higa mar 2018 nyaka 2019 ne oketo omenda maromo milion 400 mondo ne ger galap mar tuke e pauno mali chota kane gero ni nitie ni dhi wegero masani bende nyaka sani koro pok orumo ni. Kata kamano bang'e gavana Obado nowacho ni mondo koro otiek gero stadium manyasani kod omenda no mano dwe mar 7 mar higa mar 2019. Kata kamano nyaka sani kata bedo omenda malach ni oket tenge gedo mar alabni nyaka sani koro pok orumo. E higa mar 2021 jokanyo mag county assembly ma Migori ne olimo alabni ma Migori mong'ere kaka Migori Stadium mar penjo gi omiyo alabno nyaka sani koro pok norumo. Ka bende lipot ne gidhi golo ayanga mar ng'iyo tang'o omenda mathoth oseketi mar gero alabni to nyaka sani pok orumo. Lipot machal koda mae pok oket ayanga ne oganda mar ng'iyo tang'o omo nyaka sani omenda mathoth maromo milione mathoth osetigo e gero alabni ma Migori nyaka sani koro pok orumo. En penjo bende nyaka sani oganda osebedo ka penjo to ahinya jogo eko bende koro ohero wechego mag tuke. E kinde mokalo osebedo kowuoyo kod moko kuom jogo mohero wechego mag tuke e county ma Migori ma ywak ni county ni ma Migori pok oketo mainogi e wechego mag tuke kochakore mana kod gero lepego ma bende koro ber minyalo tigo e wechego mag tuke. King'iyo county ma Migori mangima ka opogore kod alap ma Migori bende nyaka sani koro gedo mare pok orumo. Onge kamoro amora mantie alap ma bende oseger kod piny owacho mar county ni ma bende koro jatimo wechego mag tuke. Nyiso ne sa asaya mantie wechego mag tuke thoth tukego itimo alabego mag skunde mag primary kaachiel kod mago mag secondary ma bende kuom kinde ka kinde chenrogo mag loko ma kor lwasi kaka koth osebedo ka rocho. Ma en ywak mosebed kigolo kinde ka kinde. Kata kamano nyaka sani jogo mohero wechego mag tuke wacho ni ok osewinjgi ka bende ywak margi en e giyudo piny owacho bende koro nyalo dewo wechego mag tuke e county ma Migori.
weche mochal kaka chiwo opiche ka achiel kod lewni kata uniform ben achiel kuom ywak mabende gisebedo ka gigole kinde ka kinde ka romno koro ket budget mabende ko nyatim go mae nyaka sani koro pok otim kuom higni koro mapar e kaunti mangima. Sama koro danda koro orie yiero maduong' mar higani, wenge kodi kedo kuom jogo bende nyaka sani osiwuok mar laro kombe mopogore opogore. E kaunti ni ma Migori wantie kod joma laro kom mar gavana maromo 9 duto mabende osebedo ka golo singo mopogore opogore. Penj maduong' bende joma koro ohero tuke penjo en ni to giketo weche mag tuke kanye. Ng'eny gi koro pok owuok oko mar yango lero ni to ang'o ma gidhi timo opogore kod piny owacho masani mabende koro rumo kaote weche mag sports. Gombo margi en ni weche mag losa lepe maber koro bede e kaunti ma Migori, weche mag jolo tuke man ne jogo mantie kod were go mag opich adhula kaachiel kod moko bende koro ting' malo mondo gin bende giyud nweng'o ka okalo weche go mag tuke. Kwatemo ng'emo kuom joma laro kom mag governors e kaunti ma Migori, mathin kuomgi osiwuok oko mar lero gigo madwa timore oganda e kaunti ma Migori e ahinya weche go mag tuke. Kuom ranyisi, king'iyo agenda mar ng'ama laro kom mar governor kod otiko mar ODM Muchilo Ayako, en tiere kod agenda 3 e boche go mag tuke. King'iyo kaja achiel kuom gi obedo kod ndike manifesto mare en neno ni Migori obedo kod kar tuke kata stadium mabende nyasani mabende ogere e yono makare. Mar ariyo en neno ni sub counties ka sub county obedo kod alap maginyalo timo weche go mag tuke. Mano nyiso ni kaka Rongo onego bed gi alap mare, Awendo obedo kod alap mar tuke, Uriri, Nyatike, Suna East, Suna West, Kuria East kaachiel kod Kuria West moro ka moro onego bed kod alap mar tuke manyasani minyati weche go mag tuke. Kwang'iyo jalar kom mar gavana kotiko mar DAPK John Dachepesa e singo mare kata manifesto mare, en bende osingo ni kapo no yiere odwa neno ni gima okwongo timo mokwongo en alap ma Migori gedo ne rumo. En alap ma bende osemuonyo menda mathoth to nyaka sani koro pok rumo. Owacho ni en owuon ka oyiere okang' mokawo mokwongo en tieko gedo mar alapno. Gima bende owacho en ni sub county ka sub county bende odwa ni koro alapo bedo mar tuke mabende jotugo nyalo de thuolo maber mar neno ni koro were ma gintiere godo no oting'i okang' mamalo. To bende king'iyo jadwano machon marongo kata Dalmas Otieno bende laro kom mar gavana kotiko mar Jubilee, en bende singo mare en ni mondo koro weche go mag tuke oting' malo ma oting'o mano mar keto alap makare. Mano ero mane jo bende koro ero tuke bende kod omenda no makare manya jolich go mag tuke e kaunti ma Migori. Mae nyaka sani sono gade kaunti me koro pod oketo wang'gi mar gin to singo mosebed kiketogi to ahinya sekta mar sports bende dhi chop kikare. To bende singo gi be gin mago minya chopi e kinde mar higni 5 bende nyaka sani koro gisingo. Koro girito ne jogo bende nyaka sani koro golo singo gi be gidhi chopo dwaro margi. To kopogore gi mano, jogo mohero weche go mag tuke dwaro ng'eyo ni to omenda bende osebed keto weche go mag sports kata weche mag tuke gisetiyo nade e chak higa mar 2014 nyaka sani. Ma ok en penjo mipenjo mana kod jo bende ohero tuke kende, to oganda mathoth e kaunti ma Migori magombo ng'eyo ni to pesa mosebed keto ne weche go mag tuke to ahinya gi alap ma Migori nyaka sani men milionde mathoth omenda ni oseti kode nade. Bende gigombo ka girito kod liyo ni to county assembly bende koro biro golo report ni to omenda gi ma oseketo weche go mag sport to ahinya alap ma tuke Migori osetigo nade. Wanya ng'iyo kinde machuok mokalo kane jokanyo ma komite mas tuke nolimo alap ni ma Migori ma en dwe mar 3 e higa mar 2021. Ne giwacho ni ok ne giyie e obedo osetigo kod omenda ni. To penjo maduong' en ni gin e thuolo no ma bende ginyalo nyiso omenda ja piny otiyo nade nikech gin mang'iyo ka piny owacho mar kaunti koro tiyo ka otende kod budget migoyo. Nyaka sani pok gigolo ler ni omenda ni to koro otiyo nade. Gima koro rito en ni to ng'ama koro biro kono jo Migori adieri kaka omenda mag sport to ahinya moseketo jego mag tuke osetiyo nade. To mogik en ni to alap ma Migori ni bende obiro rumo, bende oganda bodo thuolo mar tiyo kode. To bende jomochiwo singo mar loso weche go mag tuke bende singo gi dhi chopo ka otim yiero e higa mar 2022. George Juma kowuok Migori. Erokamano puoch gi paka George Juma kuom lipot maleo kamano. GMT en ang'o ma sirikal ma malo to kod sirikal mag counties onego beni timo kotudre kod weche go mag tuke? Aneno ka sirikal wacho ni gidwa ni mondo oket yudhe obed jok ma
obed engaged. To nyaka chopi kama wami yudhegi kuonde ma ginyalo develop your talent gi. Osebeda beda wach nyaka ne county chakre 10 years ago. King'iyo Siaya marwa onge gima timre. Migori onge gima timre. Homa Bay onge gima timre. Kisumu are lucky ne wan kod stadiums kanyo chon. To governors wa osebedo kamiwa singo ni gibro gero stadium to onge gima timre. Kiwinjo gima wach Migori siling million 400. Ena gima noketi book kose million 400 obene ne entie adier to kane entie ji ohadha left and right kose ne entie adier no nego get stadium. Ma gima rach maneno kaeri mi example mar City Stadium kod Buhungu. Oparanya has done a very good job. To kapano Paranya pesa mimiyo Paranya oheo mimiyo jo Kisumu, Homa Bay, Siaya and others. En mana kaka itiyo gi pesa mobii. Anyalo wacho nya neno recent kanyo cha dala machiegni skania ka neno ka Siaya wa ngato dich gi gero pavements. Didwa gero pavements to sultan to onge yath. Mano nyiso ni priority en upside down. Stadium no chaka nyero at one time no nyisa ni bro gero stadium no in 9 months. Bana kwero governor wan mano to kinyalre. So bisopondo en how marach ni governor mekwa okosetiyo maber ahinya e yo manyalo konyo yudhe mang'eny gi onge tich. To ng'eny kuom yudhe gi nyaka bedi jok ma ka oketgi kama ginyalo nuang'o kama gi train maber. Moko nyalo wuok kanyo jo mpira manyalo kata go mpira oko ma Kenya ka. Which will be a good development nikech ng'ama go mpira oko chamo pesa mang'eny dongo oro pesa dala koni. Okoro pesa dala koni ng'ama gen ok the country magen. Omiyo kaeri to governors wa ose fail wa kabisa. King'iyo ndalo machon Kaluo ne nigi timbe mane tugo e KPL. King'iyo Awendo ne wan gi team Sony Sugar. Kisumu ne wan gi team. Kidhi ne wan gi Muhoroni and Chemelil. Iparo ni dongruok mag tuke wa Makaluo dok piny koso gichomo komane? Dongruok mag tuke wa Kaluo osedok piny kabisa ma kawadhi kaka wadhini to biro chopo kama Kaluo onge team. Biro chopo kama Kaluo onge team nikech kaka kineno kaka team mar Fortune Sacco. Nyo ng'ato wachana ne en sponsored. To wan korwa kocha onge jomo ikere mar sponsor team. Kidhi Vihiga kae Vihiga no bedo sponsored kod governor machona Karanga. Ti oken mana Vihiga ne kata gi team nyiri. Kaluo waka ne nyisa team mane ma team nyiri. Onge wani nyiso no onge nyithindo manyiri manyalo go mpira. Ng'ama develop gi ma onge. To kod kuonde ma ginyalo time training. Iparo nade weche mag mibadhi. Iwinjo ni tumetenga. Kiwinjo ni governor awete Kuba koni en bogero mare chuny boma ma Homa Bay. Kidhi Siaya governor Rasanga be nowacho ni mare cha obogero in 9 months. Ochako chung kanyo. Iparo ni weche mag mibadhi gi dongruok mag e kind oganda onego bed ni chalo nade? Mibadhi ema pano sedoko wa piny. To koponi jakom okawo gini gima da kwa jakom. Nyocho wacho ni jalupne obiro miyo migawo mar luwo chike. Gima da kwa jakom owe jalupne no otitijno makato bedane osiepne kato wadgi
Emombio stadium basayo koger. To wawe mondo Martha otigo kaka lore gi chik. Mane ka mibadhi nyalo rum. Inyalo neno misopondo kanene tuo kane raia mako polis. Kade bedu adhi gi trend ja jakasani. Donge dwa tieko mibadhi. To mibadhi duoga full force. To I hope ni jakom kako wacho onyalo konyo obro konyo atieko mibadhi through jalopne mano wacho no bro miyo migawo maluwo chike. Yeah. Ka wadhi e county ma Homa Bay, jochung mag governors gin adek to mong'ere gin Gladys Wanga to kod Dr. Kidero. Onge gino magisewacho malong'o e wechego mag giko magidhi timo e wechego mag tuke. Kibire county ma Kisumo, Anyang' Nyong'o kuom higni 5 mosebedo kanyo, owacho no seloso mantiere Mamboleo cha kotude kod sirikal mamalo. Bendo wacho ni Moi Stadium mantiere chuny boma cha noseluoke obedo maler kendo igero parameter ne maber, kendo lek ma en go ni mondo oger stadium moro manyalo kelo stadiums go mondo bed adek e chuny boma ma Kisumo. Ng'at ma gipiem go Ranguma poko chiwo gima kare modwa timo e wechego mag tuke. Kidhi e Siaya, wan kod Orengo to kod ja MDG Gumbo. Iparo ni jogi duto madwa chung e komno mar governor mondo mi otine oganda mag joluo. Priority mane monego beni ichiwo e wechego mag tuke? En stadiums koso en dongruok mag tuke koso en ang'o monego kanye monego beni chako go? Government misopondo nitie gi migepe. To ka counties gini kod migepe mek tuke. Nyaka bedi nitie pesa ma opogne dhika gero kuonde ma tuke nyalo dhiye nyime. Wawinjo kane Migori ne kod $400,000. Anaparo ni kaka stadium manyayo ni. Stadium manyayo no ger kod only 60 million. 60 million at that time. Kanga to keto 400 million. 400 million odego miwa stadium ma good enough manyalo minyalo go mpiche at international level. To jok mikwano go kasewinje ga mowacho ni obro gero stadium ma yudhe makono kar ringo e tok jo siasa ni migi $200,000 gimonego gipenje ndo kidonjo ka giyuko jamna ibro timo nwang'o giyuko jamno ibro timo nwang'o mondo kar ringo bang'i ni tadhi e stadium so chik a train mondo ti moro nenda kata mana Bandari moro or Tusker moro okawa to kanya develop my talent mondo adhi ago mpira oko abedi Mariga moro or Oliech moro or Olunga moro. Yudhe onego tim mano gi penjo gi kar ringo penjo ni iyuko nwang'o iyuko nwa jamna. Then gima unfortunate ni yudhe go nyocha dhi liel dala to sipna moro ko agmuto kata ko kadho ka moto ni yuke jamna. Man yiso ni ngata man butoka en ja siasa idala kucha. En gima unfortunate pondo. Ka wang'iyo bende kama Kaluo Nyanza nitiere sani. En kama okonego beni wabede. Kogalo en team ma Nairobi. Onge team mora mora kaka ne wasewacho ni dala. Wacho bende mbele kata ni sirikal mamalo noyiero Amina Mohamed. Amina Mohamed be noyiero joge masani ni kete kumi jok moko onge lony mar tayo weche mpira. Iparo nade jok ma jo tend migepe ma ochung'ne weche mag tuke e counties wa bendo nego beni miyo jok ma nigi lony e weche mag tuke? Gimora moro pondo midwa nodong onego telne gi ng'ama ong'eyo laini moketeno. Kikawo ng'ato itero no otelo ni treasury. Onyalo bedo no onge kod idea mar accountancy. To jok moluore onego bed nang'o gin jok monge tijno. To
an awuon kang'iyo ng'ama imiyo migawo mar sport onego bedie kod ng'eyo moro matin e sport modhieno to ae omiye joma konye tayo gino mong'eyo riembo gino to ok ng'ato ang'ata mowuok from nowhere tikawe keto kanyo ni mondo ta gino ong'eyo nochak kanye to ogik kanye yeah mane failure ma wan go dongruok kaka Siaya the last 10 years ok ang'eyo ni ng'ama otelo migawo mar sports en ng'a to bende en kod idea mar run sports Olum Gondi ne at one time nenie upper department mar commerce to Olum Gondi en ng'ama noserano mpira ma in my view kane miye migawo mar sport no do no develop sport no maber kendo do no advise governor wa kaka onego ger stadium maber. Iparo nade bedo gi paro mar nikech ing'e ni sirikal mamalo sirikande wa duto kata mobedo mane counties wa mibadhi ng'enye wawacho adier to bende kata kipenjo ng'ata ja Kenya ma chulo osuru kipenje ni to in ka ng'ato mi thuolo mar donjo e sirikal idwa timo ang'o pach ng'ato bro wacho mane an adhi chiemo iparo nade en ang'o monego beni timo mondo mi wayud jogo manyalo tayo nwa sirikal ahinya to mago mag county nikech kanyo ma dongruok nitiere king'iyo sani tuke mag primary to mag secondary bro chakore gisebedo kod ng'ikruok nikech ne nitiere midhusi mar corona pewe kata na mago mag sukunde onego beni kete standard moro maber kata ma ka clubs mag KPL gi nyalo dhi tuge wacho mo kanyo to adhi kamano. Anyalo paro ndalo moko kaka ne wachako KPL ne kwadhi go mpira stadium to ne waonge stadium koro ne wago mpira school moro ma next to Shiners ne en international school akani luonge nang'o to pap ne ber machala City Stadium or Nyayo Stadium to sani pawe ma skunde makaluo gina bear ground do kwae ma ka ng'ato go mpira to buru be luwo gacha buru go be nyalo donji wangi bitami kata stop mpira bodo ine kaka idhi itere ka go mane e failure mar governance wa nikech ka gidwa ni mondo gi create jobs ni youth stadium no nego me priority to mondo wanwang pesa magero stadium mibadhi nyaka gima gagoya from bottom to bottom bottom to top or bottom up as jomoko luonge party moro no yeah enana gima nyaka bed fort kabisa yeah GMT ka watieko ng'ato nyalo bedo kod lek kendo wasebedo kwa ng'iyo ni to timbewa kata maga nyiri nitiere matuge division mokwongo kaluo kendo ywak magin go sana en sir iparo nade riwruok matayo weche adhula onego beni chiwo grants ne nyaka timbe matindo mantiere division mokwongo nikech ahinya to ka gionge kod sir kata ng'ato kodonjo mondo mi omigi sponsor wuok kamoro achiel mondo gidhi kata na kwa ng'iyo team ma bende ne hap giobedo olengre matin ne onego beni gidonje league mar wakini maduong' en Gideon Starlets matugo Kabondo mondo mi giwuok Kabondo mondo mi gidhi kata na Kitale bedo matek nikech nok mar omenda riwruok mata adhula onego beni timo nang'o ne timbe machalo kamagi. Erokamano kuom penjo no FIFA kelo grants ni National Football Association yote ma developing football to pesa no kichop kama onego dhiye pod waduogo mene wach mibadhi ma wawacho cha kwada wadwa develop pitch nyithindo manyiri okochuno ni wabed gi timbe 10 wanyalo chako gi timbe kata mana 6 kende to then timbe 6 gi okapani pesa ma grant ma FIFA kelo nyalo tamo National Football Association develop a team a county ka county to pesa ni lal e buo mesa ka
kosechopo ka federation ka okochop kama idware. Inyalo neno pondo kanyicha last year ka wakendi win timi osijikia no migi siji 1,000 shillings. I mean sure man a big joke. Pesa ma team you tiyo go bigi chop that level. It's not 1,000 shillings. No, it was 300,000. 300,000 kidwa motivate jogi pesa matin monego ginwang okonego benen 10 million. Ko atiyo go pesa properly. Nikech grant ma FIFA keloni. Federation beno nego timatek onwang sponsor mar league majo manyiri. Onego onwang sponsor mar second tier miluongo National Super League. Onego onwang sponsor mar Premier League. Nikech the lower league gi ema idwange jok ba ibro yero kadhigo National League. I mean national team. To ka leagues ma piny gi week oko mata jok miyero mondo odhiogo national, I mean odhio represent the country at the national level. We must have a competitive league right from Division 1, National Super League, and then Premier League, and then from there inuango jok ma iyero kidhi kitero in national league ma represent the country at the national level. Ipo nade standard mar league ma Kenya ni piny mo ahinya ma ok nyal yuayo jogo manyalo siro kaka sponsor nikech king'iyo kata na league masani mane siro gi kambi mar goyo pundani pesa mane gichiwo en pesa matin ma okonego be kan chiwo ne federation matayo adhula nikech mae ngat kata club kaka Gor Mahia kodhi manyo sponsor tibro penjgi ni uno $2 million to league maduong kaka KPL en title sponsor chiwo $1 million. Budget mar Kogalo mondo mi gitugo season thuru en pesa mang'eny moyo pesa kata na ma ng'ama oloyo league yudo. Iparo ni gik moko problem makae en ni timbe wagi seche magi dhi negotiate sponsorship ingen sponsor dwaro exposure. The exposure ma sponsor dwaro okobedo confined mane in the country alone. Gidwa kata exposure at international level. To league wasani no piny kaka nyisi James from the beginning. League wanu piny makata da bedani okaw Gor Mahia, okaw FC, okaw Tusker, nuadhigo mpiche muadhigo at international level. Trend osega bedo ni igo one match at home, to kwadhi woko to we are out. Now, ibro convince sponsor ni ibro expose nadi beyond your home country. Sponsors dwaro exposure even beyond your home country. Aka ginwango doubt. Nikech omiyo referee gini position ma vulnerable ma they can easily be compromised. So league is not competitive to give us that good exposure. My teams were currently nyalo the second and the third level of international competition. Yeah. Iparo nade kwa tieko mara manyalo keto fuko en pesa di mano wach ma ji osebedo ka wacho ka ngato dhi nyiewo ne ngato simu kata dhi timo ne ngato gimoro to bro kwano gi ewie ni to mara dhi dong pesa di manyalo keto fuko. Iparo ni gima ketho tayo klipe ma pacho mano gima ketho nikech I believe ni kata jok ma dhi negotiate sponsors go or do a cast doubt on anybody. To going by the trend majo Kenya, ma ngato dwa ng'en to adwa timo gini to anabro yudango. I mean, kise wuok ni dhi tiyo n'oganda. Ti n'oganda iwuok kanyo with a clean name. Kairita, I want to congratulate my friend Ambrose. He has done very well. Nikech Ambrose has run Gor single-handedly for very many years. But sometimes he goes into his own pocket to make sure that the club is afloat. Kanya want to introduce to timbe wa moko ma piny kagi.
madonjo fuka en adi first. Yeah. Erokamano GMT kuom biro e studio mag Ramogi. Again obro bedo kwa gombaka nikech league chakre. Obro bedo kwa ng'iyo ni to en ang'o minyalo tim kata ahinya goto e timbewa kata mago ma kaluo. Erokamano James gima katieko. Adwa kwayo yudhe ma kaluo. Giwe ringo e tok jo siasa ne gidwaro jamna. Gipenjo jo siasa ni itieko nwa stadium karang'o mondo wanyis our talent mondo chiemo gi gompira at a higher level ma ginyalo bedo employed. Mane gima nyalo kwayo yudhe madala. Giwe ringo e tok jo siasa ni gidwano oyieng ni gi jamna. Mano onge kwa botero gi. Nyakora mogo jwan kaka winjo ka GMT owacho ni yuko jamna ibro yuki to gibro rumo en 50 en 100 kose miyo donjo en governor kata en odonje parliament to obro mana ng'iyo ni to en kaka kora ang'o manyalo timre to kapok odonjo nyakora mogo jwan nyise ni to penje ni to in ang'o midwa timonwa kolure kod wechego mag tuke. Wadhi yweyo kwa duogo nyakora mogo jwan. Team kata club mar Kogalo nyo yango kocha manyien Jonathan McKinstry. Obro ng'iyani to Jonathan no pango ng'o ne johera mag Kogalo. Wadhi yweyo kwa duogo mathoth. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timore gima rach ahinya kapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore.
Nyasaye eri nyathiwa. Kik ing'adi chunyi wuon ni an ok ohera. Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringogo e dendi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Millicent Adhiambo ka an Kisumu, ma Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni in gi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mano e kaka wadhach gi chenro mar paw tuke kawuono. Pod wan gi weche mang'eny madwa ni mondo mi walosie e paw tuke kawuono. Machiegni ni Gor Mahia nochungo japuonj margi mar adhula Andres Paya, kaeto negi singo ni gibiro yango ne jopiny coach manyien. Giseyango coach manyien mar Kogalo. Jumani japuonj manyien mar Kogalo nodonjo, en gi historia mar puonjo adhula e Afrika ma ugwe. Wane ane kaka chenro mar yango coach manyien nobedo. Girimiti Kisumu tuluongo ni contract mar higni 2 kochakre tarik 1 dwe mar 8. Wageno ni kaka ng'ano ma osepuonjo mpira e piny mar Sierra Leone kendo osepuonjo mpira e piny mar Rwanda kod Uganda, kuondego osebedo mana ka en ema opuonjo national team. Koro ng'ama puonjo national team ka koro wachako waduoke e club to waduoke kamoro ma tich onego bed ni mayot ma oloyo. Omiyo warwake gi mor kendo wageno ni jowa duto te biro rwake mondo osire, mondo Gor odog kama nyocha ne wantie. Wageno ni kendo wachako wadog gi waaye kama nyocha wabedi namba 3 mondo wabed namba 1 ma wang'iyo go nyaka nene. Very pleased to be here. Gor Mahia are one of the most storied clubs in Africa, and I think, as the chairman's already alluded to, our short-term target is to return the team to the top position in the table. Over the last decade it's been laden with silverware, and the last 2 years have no doubt been a disappointment for all the supporters, the stakeholders, and the staff and players around the club. And so my number one priority is improve the players we have,
Let's help them out on the training pitch. Let's make sure we put improved performances on the field. And I believe if we do that, we can take the team back to the number 1 position. There's always pressure when you go into any environment because everyone thinks they should be winning. That's no different whether you're at a small team or a big team. But here at Gore, like you've said, it's a history. It's a rich history. It's a history filled with trophies and big players and big names. And the supporters have a right to expect that we continue that. For me, that's no different to maybe some other roles I've been in with national teams, big expectations, but I thrive under that. I look to work with staff and officials who thrive under that pressure and players who thrive under that pressure. So I'm just really looking forward to getting out onto the grass with the players and looking forward to the start of the league campaign. Just really to come out and support the team. Come out in your numbers, home and away. Passion is what football's about. And we hold part of that responsibility. We need to put a product on the field that excites the fans. We'll be doing that every day in training to make sure the team perform to a level that the fans expect and can get excited by. But equally, the supporters should know that they add something. If they come out in their thousands, they can add an extra goal or two to those games. It adds extra energy and fire to the players. And together we can create something really special. Mano e kaka japuonj manyien mar Gor Mahia McKinstry owacho ni Gor Mahia nigi historia mar yudo simbe. Gor Mahia nigo kombe mang'eny. En klab maka oyudo seriousness to nyalo dhi mabor. Japicha Gor Mahia okelo coach manyien. Sani en mana dwe achiel kende be ok nyal chopo du nyaka ne gigol japuonj margi Andres Paya. Waneno ka coach manyien ni nyalo tero wakanye. Gimi wacho ni seriousness dwarore to koro seriousness ni akene wadwa kete ne chairman mar Kogalo koso wadwa kete ne jotugo nikech kata king'iyo club mar Kogalo ahinya to en club no ma ji osebiro ka wacho ni wasunge mabiro kaka kocha gi gin gibiro to gikawo Kogalo to ka gisebiro Kogalo matin higa moro achiel to ka gidhi holiday to giduogi kono gini osebedo ka timre kata king'iyo higna bich mosekalo Kogalo osebedo gi jogi mang'eny king'iyo Gonzales king'iyo Mark Harrison king'iyo Van Pinto king'iyo manyodhi Andreas Paya giwilo gi jok moko sani osiepe moro ne onyisa nyoro ni Kogalo wilo kocha ka lao mirwako iye koro gini ok osebedo kadhi makare ne club mar Kogalo king'iyo McKinstry makoro donjo ni osetayo Uganda osetayo Rwanda osetayo Sierra Leone akene gi pachi nisebedo ng'at ma osebedo ka timo report mag Kogalo kendo isewuotho gi Kogalo kuonde modhuro Kogalo iparo nang'o marach iye nikech ok wanyalo wacho ni jotugo aparo ni samoro nitie kaka winjruok ok bed ga maber nikech samoro coach onego bed ni miyo free hand ma kapod nitie jatugo modwaro to ema iyiero to seche moko weche moko wachore ni nitie kaka jotelo moko e club influence jogo magidwa nogochi makoro nyalo miyo coach ok bed gi thuolo ahinya mar yiero jotugo modwaro. Namba 2 bedo ni japuonj no osepuonjo nyaka national teams moko ok onyiso ni koro kobiro e club to dhi konyo Kogalo ka ok olos gik ma ok osebedo ka dhi maber nikech inyalo yudo kaka japuonj Bobby Williamson nopuonjo national team ma Uganda ikinde mokalo nobire Gor Mahia nokotimo maber ang'o momiyo notimo maber e national team ma Uganda to kobire Gor okotimo maber mabendo wuoka mapiyo koro aparo ni nitie gik moko moko osebedo ka dhi maber kamoro mondo mi olosgi to mi japuonj thuolo mare mondo yier jotugo modwaro oyier kitugo modwaro ma ok ochune gi kitugo ma ng'ata obed official obed fans paro ni nyalo tero Kogalo mbele. Milton wasebedo kwa ng'iyo kata na jotugo ma Kogalo nyiewo kata ma pinje ma oko iyudo ni inyiewo jotugo ma pinje ma oko gi ma ok nge quality ok nya pimo gi Seren Kuma giri Kizito giri to Kogalo pod dhi mana mbele gi nyiewo jotugo gi ka gisebedo go to gitu kana na Tuke beach e season achiel tiriembo gi kata contract margi ing'ado to jotugo motugo Tuke beach gi machako tero Kogalo e FIFA Kogalo yudo kum mar nyiewo jotugo. Ok ang'eyo gimomiyo mano timore nikech yudo ka nitie jatugo kuom ranyisi Adama Keita. Adama en jatugo goalkeeper
ma bende gocho maber kata e pinygi mar Mali kocha. To kiyudo ka nobiro ka, ok omiye tuke mang'eny, to en goalkeeper manone ni Maisa an international goalkeeper. Koro kobiro ka, tiyudo kobete bench, akia notugo tuke adi, apani ok rom kata 5 kata 10 maneno. Koro iyudo ka saming'iewo jotugo, onego bed ni seriousness nitie. Jatugo mwang'iewo ni obro konyo e yo machalo nade, to nyalo last maromo nade. Winjruok bende ok onego funja aoyaye. Gik mabro miyo Kogalo pod bedo gi fine moko mwaka FIFA ok beyo, nikech kata sponsorship magiyudo sani ok en pesa mang'eny ahinya manyalo tayo club ahinya, nikech kodhi e salaries te dwe ka dwe orumo. Koro kata mar wuoth magidhigo Kisumu gi ndege magidhi honago fixtures bedo maonge. Koro anaparo niya, kapo ni winjruok nyalo bedo, to mondo mi namba 1 coach omi free hand mar tayo tugo kako dwaro mok donjruok kode. Mako fail tiwachone ni bwana nwami thuolo tirem dongireno. To ok gimoro makoro ni ng'ato ne dwaro ni ng'ani manyaka tugi, ng'ani manyaka tugi, mano bro dwoko club chien. Iparo nade bende Milton, king'iyo johera ma Kogalo e thuolo mosekalo kosebedo kadhi e pap kendo McKinstry kanodonjo kana penjo no to ni to en ang'o ma inyalo nyiso johera kata inyalo miyo johera to okwayo johera mondo bi e pap. Johera ma Kogalo bende dwano bi e pap mondo one mito pira, one jotugo manyalo loyo. Ndalo machon kana somo e school mar Kenya Institute of Mass Communication machiegni mana gi Nyayo, seche moko na nyalo wuok kata na e lecture hall madhi nyaka e pap mondo ne Seren Kuma, mondo ne ane Michael Olunga, mondo ne jatugo manodhi Simbani. Mago jotugo mane kelo ndadho e Kogalo. Iparo ni sani kati kwa mana johera mag adhula kata mag Kogalo mondo donje pap, ang'o matero gi e pap? Gibi wacho ne radier, nitie kinde ma Gor Mahia ne nigi jotugo adier migombo mane dhi ne jatugo makama. Samori winjo ni nitie Nzegimana, winjo ni en a towering defender to ringo, inyalo gombo ni mondo idhi nene. To sani kata kidwa penja adier star moro kata moa oko kata moa ka mabe nyalo wacho ni dwa dhi neno, titemo panyo tiyudo ka onge. Koro aparo ni onego bed ni imiyo kata jotugo thuolo mar tugo moromo. Jaka Black, ang'eyo ni season chankre tarik 27 wakia ni ng'ama dhi bedo president kata jatend piny Kenya. Ng'atno midhi meeting mar tayo weche mag adhula, ang'o monego bed ni timo ahinya to e thuolo mokwongo mondo ligo chankre, to bende Kogalo ka odhi mbele nikech Ramogi TV biro bedo ka kelo wechego mag tuke mag Kogalo. Aparo ni gimaber ya picha. Aparo ni president manyalo donjo onego bed ng'at manyalo konyo adhula makare. Nikech iyudo ni e piny Cameroon sani gin gi Samuel Eto'o. Samuel Eto'o en ng'at mohero sports. En owuon obedo jatugo mar national team no kuom higni mang'eny. Koro ok odwaro yuma, oketo sports kendo yie gol pesa mondo mi ota tuke e yo makare. Maeri kotimore Kenya ka, nikech iyudo ka samoro kata national team dwa dhi e training friendlies e pinye maoko ni pesa onge. Kapo ni kata jatend piny mokawo loch ma ok wang'e ni en ng'a, biro keto maino mare sports, ang'e ni sports bro dhi maber e Kenya. Wach ni mogik nikech adwa ni mondo we idhi ng'iane to mikelonwa weche manyien ma e kor gwenge wachalo nade. Mana manyien en ni Gor Mahia omi coach thuolo mondo ta tije ota adhula kako dwaro, mondo kapo ni nitie makosa to wa blame coach. Erokamano Milton. Jaka Black bro gonyi mondo dhi ng'ino to gigo mane matimre kor gwenge wa kibro kelonwa news kata weche manyien kochopo saa 7. Nyakona mga jwang wadhi mbele kod twak kendo arwako oken wendo nikech en ng'atno mung'eyo Ramogi TV kanya kod mga jwang. Arwako iluongo ni Wuoda Lego, ye ka waluongo ni koti moja. Chris Owino moswane nyakora mga jwang, nyiswa ni to chalo nade? Nyakora mga jwang en mor maduoge pau tuke ng'ene kata doko ni wagoyo siasa to pau tuke ni bende wang'eyo kore maler. Kendo abiro ka opira ma johera mathoth ng'iyo tiego ni chakore. Koro kinena kati neno ni English Premier League, La Liga, Bundesliga kod Serie A
chiegni chakore. Yes. Owino, kapok wadhi nyaka league mag pinje maoko, bende ang'eni isebedo ga king'iyo ga weche matimre e pacho kae kata mago mag KPL. Kogalo no oyango kocha margi manyien Jonathan McKinstry kowuok e pinyno mar Ireland. Ipani Kogalo onego beni timo ang'o mondo mi gik moko dhi makare club no? Yeah, mokwongo en puoch gi pak ne Jonathan McKinstry. Kata kamano ma ok en gima onego beni miyo johera ma Kogalo mor ahinya nikech gwelo coach kawuono to kiny riembe osebedo order of the day. Gor Mahia paro ni shida mane Gor Mahia ok en coach, ok en japuonj. Chandruok maduong' mane Gor Mahia en management. Nerentin onge structures malong'o ma nyiso ni tij coach en ma tije chakre kama kamae to gika kama kamae, to tija director of football chakre kama kama to chopo kama kamae. Kecha ok en picha maber ka coach iriebo do chiema kawuono nikech coach ka coach ko biro to gimilongo ni philosophy margi. Seche mai pod japicha punyo tikitaka. Tikitaka. To kinyi iriemo japicha. Ikelo Chris Owino kata na ikelo Edwin Jadito. Edwin kure ko go counter. Bro kao time mondo jotugo o adopt a new system of play mari tab football mari. Koro mano bende miyo jotugo ok gol talanta margi ka dwara nikech kata mon monda angi kor tikitaka mari to se goli keni kelo new coach bende bido kod mundo manyien. Koro aparo ni coach management mar Gor onego bed piny to gi los structures. Gima miyo giriembo coaches pod ok wang'eyo nyaka sani. Tiparo nade ang'o miyo Kogalo itayo mana gi wasunge? Ipani onge ng'ato Afrika kae kata na Kenya wakae manyalo tayo Kogalo. Kata king'iyo national team ma Cameroon itayo mana gi jatugo machon ma Cameroon. Pod nitiere